weri kata mana gi screening ing'iyo kata mana kaka chemotherapy zekin mamoko. In fact, kata kapo kichope chemotherapy no ing'e ni pesa no ni sechako tiyo kode kidhi neno daktari kano timni kata otimni mammogram, otimni biopsy, blood test be otimni kanyo. Mago te ing'e ni pesa no osechako tich. So by the time kati chopo kama idwa timo chemotherapy no, samoro kata pesa no moko osetiyo. Koro yudo ka by the time ichako treatment 400 no be koro ose reduce bedo matin. Nyakor Mgojwang med oro ote nyakor Mgojwang ioro nwa helai magote machuo karedek auchiel nono mbui mago ganda benda no kwantiera achiel kachiel pono no nitiere koda ote mora mano kotenre kod puonje ewi tuo mar cancer. Ora gi sane iwacho ni sane manyalo lose monge consultation nikech ka ne dhi neno daktari kata tibro bedo kichulo consultation fee. To kata mana daktari Lela walosana kotenre kod cancer ne nyithindo nikech nyithindo bende ni group moro ma ji ok osebedo ka lose ahinya. Wachaka nyambi gi cancer mathoro mako nyithindo matindo. To gi nyithindo wachaka gi kanyo monde. Cancer ma yudo mang'eny e nyithindo en iluonge ni CML, en leukemia, cancer mar remo. Mano ema mako nyithindo mang'eny. Mano leukemia. To koro mar mondo mi ng'ato yang ni nyathi nitiere koda nikech cancers bende wang'eni mana kaka ni wacho mana factors bende opogore. Moko nyalo bedo hereditary, moko nyalo bedo just by gima kele iwacho ni poda ji okia hie. Kansa kuom nyithindo rita manade mane beni ichiwo anyanya ne mine wuone jonyuol mantiere koda nyithinde gima bende oseyanga kaka nitiere koda kansa kaka caregivers. Koro first again akia kata tek ng'eyo ni nyathi kata nigi cancer no. Apa ni inono mana ka nyathi yom samoro nyathi faint samoro remo rumo ne. Koro ka nyathi no se yud ni nigi cancer to othiedhe. Nitiere nyithindo mang'eny mosethiedh leukemia no ka gitindo magi donga maber magi bedo gi endelea gi life gi. So generally ma nyathi ma handle with care. You know, nyaka bedni ochiemo maber, imiye balanced diet maber, oyudo mana vitamins setete modwarore go, to ibedo keen kabisa kata tuo mora matin koyude to pio itere e hospital. And then yeah, but most of them aneno ka gi lead normal lives after osethiedhgi. Miwacho ni samoro kan nyamiyo nyathino yudo koda cancer nitiere kamna kibaji mama